Machiegni weche mag ohala, kaunti ma Kisumu kotudore kod kembe mamoko marito alwora osedayanga twak mar chako lando injiri mar puonjo oganda kaka ginyalo rito alwora kokalo kuom wito yugi kuonde mowinjore, loso mwandu kuom taka mochoki. Giwacho ni gifwenyo ni oganda pod onge ng'eyo malong'o moromo kaka ginyalo tiyo kod yugi e kelo yuto moloyo wito gi aoyaye. Jalup gavana Matthews Oyulo yango ni gichako mar kelo kembe minyalo tere yugi mondo menegi ndhadhu gino ma gilero ni biro kelo ne jopiny tije kod yuto. Meneja mar boma Kisumu Balawanga otielo ni mondo githir wach wito yugi aoyaye gibiro chuogo wang' dede CCTV e sub counties duto ma Kisumu mondo konygi neno kendo ndhiyo jogo ma lilo alwora. As an individual, you can actually earn from your waste, and if you are not interested in earning, you can empower a certain group of people within our society to be able to also create legitimate sources of livelihood. As Taka, we are here to stand in solidarity and also just promote the aspect of integrating innovation and incentives and, of course, education and awareness in ensuring that people can take action and responsibility for their own waste. So thus far, we have done awareness to over 4,000 people in Kisumu County. We are happy that in the numbers that we engage, we have also worked with the city to ensure that material recovery facilities that are able to recover recyclables are set up and optimized for value addition. We also involve other sectors like agriculture, because we have a lot of biodegradable waste, and like the vegetables and so on that you produce in your kitchens. This waste ends up in the trash, whereas it can end up being used for mbolea. Weche mag tuke timba goko ma KCB RFC biro rakore kod Kenya Harlequins e tuka goko e piem mar Kenya Cup e alap ma KCB Sports Club roraka giko dirani. Timba goko mar KCB pod oko wito tugo mora mora ka giseloyo tuke aboro duto ka koro gi namba 2 e mesa ma tuke agoko e pacho ka gi points 39 e tok jotelo Kabras manigi points 40. Kocha margi Curtis Olago wacho ni